okadhiga gi yamo kaka wuoyoga nawacho gik ma onego bed ni timore mondo wawuog kuma wantiere kaka piny mondo wachore mbele. Adwa riwo wechegi kaluwore gi penjo mane kuongo penjo mokwongo ni be wadwaro political governance. Mokwongo, dongruok mar piny luwore gi well wish mar jatelo. Ka jatelo en ng'ama dwaro mondo piny odongre, to mano e gima biro ramo chunye. To ka en jatelo madwaro ni en owuon kende modongre, to mano bende e gima hinyo piny Kenya. Mondo mi Kenya wasani odongre, chakore gi telo maduong' mar president. King'iyo gik mosendik mang'eny mosesomo, corruption thrive nikech jatelo motelo maduong'no bende nie ei corruption. To ka jatelo maduong'no ok dwar corruption, to dongruok biro chakore top to biro ridore nyaka county government. Wandiko katiba sani wan higni 15, katiba miwacho ni one of the most progressive constitution in the world. Gima discussion mabire katiba ni monego bed ni ng'iyo kade bed ni Kenya en piny madhi mbele ne en over representation. Ing'iyo ni counties gin wadwa ndiko mang'eny mondo wadwok gibed mathin mondo yore mag dongruok oyarre. Kech kidwa timo project maduong' manyalo yawo wang' ji, idwaro space maduong'. To ka nitiere boundaries to decision making dhi bedo matek. Bureaucracies bedo mang'eny. Koro discourse monego bed ni jo Kenya wacho en ni do we need 47 counties? But bedo gi counties gi governors gi devolved system gi separation of powers to en gima ber. Goodwill mar jotelo mondo mi gikony jogi ema onge. Wan gi system ma jo siasa dwaro mana mondo gidongre, gine ma gibed gi pesa kasto gi control ji Machiavellian style. Mar ariyo kwa biro wach mar ODM riwore gi sirikal. An in my view kaka ng'iyo piny, kaka nasomo gi kaka naneno ni mondo Kenya dhi mbele. Assessment mara e sirikende mosekadho chakre wawuoge one party state. Kwa biro through Kibaki, kasto wabiro Uhuru. An analysis mara neno ni mae sirikal matimo zero in terms of development. Wan kaka joluo, Cleophas, kenda wacho without fear of contradiction. Wan jok mane ok nwabed affected gi colonial aggressiveness. Omiyo wan ema nwakwongo lony i weche mag somo, weche mag rieko, weche mag tiengo. Sani kiluongo professors e room ka, idhi yudo ka 3/4 gin joluo. Kiluongo engineers, idhi yudo ka 3/4 gin joluo. Kiyudo jomolony weche mag siasa, idhi yudo ka gin joluo. Kati mano ma ng'ama wiro rangi maber Nairobi ke yudo ka en jaluo. Kata ng'ama tuengo. Kiyudo ng'ama tuengo maber en jaluo. Kiyudo ng'ama loso kom, kopoko riyo kawe dhi wire rangi, ng'ama kuongo lose ngara kachacha en Otieno, en Onyango. Yani wane mwariembo economy ma Kenya ka. Okawach ni I'm being tribal, but anawacha dir. Gima miyo sani waloro wang'o kudo make the right decision e political e weche mag siasa ni wan koro wane sirikal. Koro kwa nyal question gima dhi mbele to sirikal ni to fail terribly. Odwoko wachien akieni higni adi. Onge constructive development madhi mbele. Weche nosechakore maber ni wan gi vision 2030, wan gi agenda 4 e yore mag weche mag pi. No, Vision 2030 no way dams, about 14 dams. Mane dhi loro weche mag pi, supply mag pi Kenya ka. Gik madhi kaka technology, wan gi Konza City. Gik madhi kaka ndara, wan gi LAPSSET program. Gik madhi kaka fuel and ang'o pipeline systems. Gigo nosendiki mochan. Sirikani ni obiro gi gimoro achiel kielo cost housing mitime helter skelter oken organized. Kijana matin ma Burkina Faso ni is emotionally developing his country. Owacho ni mae gimo nengo tim to timo. Oonge structures gi systems machal gi ma Kenya koseloso over the years. Tineno ka owacho ni mae gimo nengo tim, en gi goodwill, tineno ka piny dhi mbele ma serious. To wan jok mosebedo gi lony, wan gi UN offices ka, Kenya country man gi a lot of development partners
all over Africa. Kibiro SIDA, World Bank, pesa mantie Kenya ka ng'eny sana. To system marwa mar politics, ma ena politics 24 hours. Ka ng'ato osedonje telo, odwa accumulate a lot of wealth. In iseneno Kenya development agenda ni president is in charge of economic development. Ni embo luongo ji state house opogo ji pesa. Ki opogo ji pikipiki. Iseneno Kenya piny mangima. A state house mane. Mitime that show di work. Maja teach MCA kose teach president. President onego oversee some serious projects development. Madhi absorb ji. Koro, gik minano wadonje ni kia government of national unity. Ana chichi ni joluo sani. Jakom waluoro. Wan kaka joluo. In fact, all over the world. One was stick ki jatela chia. Waluo jatela chia. Miwa solidarity gi unity gi political potential. Maonge tribe moro mango. E piny mangima. Lakini, ntie samonengo bedo wach ni hao. Jatendwa ni. Osegore ne piny. A human being is not a machine. Oti, all, and give life span. Mana kaka project, ngato group woke penya okogombe ngato. Lakini kingia jakom sani. Jakom monge nguvu, mar ringo, karingo campaign, mondo campaign. Jakom no di oriwore gi sirikal masani, mondo kel kwe. Kendo wacho konwoyo, nino riwore, kaluwore gi weche mag Gen Z, ok nwadwar ni piny wadhi direction mar Sudan. Emomiyo nodhi oriwore gi piny. Joluo sani onego chak conversation niya, ng'ama dhi kao telo bang' jakom, joluo riek, gimany ng'at mo mariek, mondo wachak champion for economic dongruok mar piny in a constructive way. To ma mbaka ma jok moko kuda bedo go jo. Kenya ka. Manyalo wuok mawach ni mae dongruok madwarore. Development agendas gi concept nina na wacho go te, joluo mondiko. Onge kaka unyalo ndiko gimoro, kasto manyo ng'at moro mokia ni monde mo implement gino. Ana believe, akia kan optimistic, ta ana believe niya, onengo wamany koro sare jatelo moro motegno marie, matin, mantiere age mar Traore Ginecha, e generation wane, mondo chak build a young leader, jakomo sitieko partne. Mondo, wangini kenjwane, wanyalo go, wane mwagore ne multipartism, donge nwa. Wane marembo oluar mang'eny molojo gite. Gima sani jogi enjoy ni wane mo fight nikech wane manoriek manwang'e kuma piny dhiye. Wane mwanyalo chako golo Kenya ni kuma entiere ni modhi first world country. Nyaka jaluo bede e political pentagon. Ok ni wadwa wewe jogi ni koro igani ni wan koro wane sirikal matiyo, koro wan ok wadwar keto jatelo ma ni koro presidency mani ni wan wadhi luwa ng'at wadhi luwa gima onge, waluwa gima ki bedo mi analyze gi rieko ni gisombi, tineno ni onge kuma jogi to tere piny. Kato wan wadhi alinga to onge kanyo ni jakomo sewacho, jakomo setimo partner. Okanyal biro ka ta crucify jakomo. Because when they needed a leader to stand for this country, jakom gini no chu. Magi fight for multi-party democracy. Ma freedom masani jintire go Kenya kagi. People lost their lives. Jakom gini go no tuwe gini. Kora anana ni wachak ng'iyo gini ni development gik masani biro kia control kako sip na wacho kia president mokala dwa control dwa kelo wadgi nonsense go nengo room ng'ama nyalo golo nonsense en manager.